Watieko weche manyien matuche kor gwenge Kuki kaunti ma Siaya kumotenore kod ng'ur kaachiel kod ng'anyo mag jopuonjre skund sekondar ma St Mary's manyo otimore odhiambo manyoro kar saa 2 otieno ma bende noweyo kethruok mag mwandu sikulno. Wirane jopuonjre go ne ywak ewi chiemo osebet ka itedenegi ma gikoni ok ber kata matin, kata odoko ni gisebedo ka gichwalo ng'ur magi ne tend sikulno. Ng'anyo ma kamano nokelo rochruok mag somo kuom kinde kapok ne apisas mag obila kod apisas mag somo ne chopo mar kweyo jopuonjre go. Ma en Michael Osodo, ruoth ma Okwale location, ma bende no loso kod nyakalod maramogi ewi ng'anyo manyo otimore e skulno otieno manyoro. Onye ni problem no kichiemo ani asimo ken gero mama cham no shop odmane oken gero maricho koro gi sabiro ke complain citizen the leadership okoka that gine ne ate gine okoka that seriously koro mane okelo shida koro ka chipo santo koro gi gomo like ni keto gimoko gito nyaka dise ango. Jopuonjre go koro ne ochuno mondo minyo kaw chike lwetgi ka nyayo gi ywak ni pod ok owinjgi kata matin, ka koro irito mondo mi apisas mag somo obi ochiwe ler kotenore kod ng'anyo ma kamano. Lipot margi ma gibiro chwalo ne migawo mar somo kaachiel kod tend skulno. Chiemo ma oduma ma sekethre an supply go oduma okay oduma ma chal kama sekethre koro ntolo sebedo ka complain to citizen leadership akanyo pod ok okaw that thing seriously koro mane ma onyalo kelo shida. Education officers osedhikuro nyaka gi CC de koro they are going to address the situation. Police de ni school kuro no gi contain nyithindo go abiro gina within the school. Kata kamano chenro mag somo to nyose dok e wang'e bang' kanyo jopuonjre go oyie mar dok e klas.